alternative ma viable. To chik mar chama kata kwanza AU charter wacho ni koro ka en e komno to higni 4 mene e komno ok onyal bedo gima dho ngere luongo ni active politics. Yani siasa moro motegno michung' e wi geche tilando ni Opiyo Wandayi ema oketo Ugunja kaendi maonge kumodhiye, mano ok bi timore. Mano ok bi duoko chien mbi mar chama nikech nitiere joma wacho adier ni ka jakom ok omako lwet jomoko tidhi yombgi. Ok ochuno ni nyaka yombgi mana gi UDA, samoro inyalo yombi kata gi independent. Ing'eyo ni Trevor, aparo ji mang'eny ok ong'eyo tich ma Jakom osetiyo e Kenya kaendi, to moloyo tich mar gero gima iluongo ni political movement. Movement mar siasa ma face mare en ODM. En movement man kod oteko mabiro bedo e Kenya kaendi kuom higni mathoth nyaka kata bang'e ka wan wasetho wasewuok e piny. Okay? Ji mang'eny mok ong'eyo mawuoyo kamano. Omiyo koda jakom no nitie no campaign kaka iwacho no ewi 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 gari koda en Addis Ababa koda en Ulaya koda en Amerika oteko mar ODM ok bi duogo piny nikech ODM en spirit movement ma jakom nyocha oseloso ni en chalo spirit en hembuko gi dholuo okay and jakom is like a spiritual leader. To un kaka chik mar chama, ka koro jakom e jakom mar AU, African Union, en Addis Ababa kaka iwachono. Dong' chama nyaka yier jakom machielo. Party leader nyaka bedi. To party leader ni en ng'a? Ere shida kanyo? Mago gin arrangements mabiro bede ni nyaka jomoko bedie matayo weche mag chama on a day to day basis. Mano ok en gima lich. Mago to nyalo bede tu, but jatendwa, our leader en Raila Amolo Odinga. Onyalo bedo kata leader kokong'o maonge title e chama. It doesn't matter. It doesn't really matter. Kendo ji bende kik chandre ng'eyo penjo ni sijui ni ng'ano madhi bedo. Mano gima onge. Kata kawuono ka akawi Trevor in, ok ang'e ni ja ODM. Taparo ni ja ODM tegno. Kinde monja biro thuru kucho. Nyakach. Awinjo ka jomoko biro kuodhi. Mano to aye sani. Mano aye sani. To gima duong' ahinya en kata in kawuono Trevor wa waketi ni in jakom mar chama kata jatelo mar ODM. So long as in jatelo mar ODM to ting'enu our leader, overall leader en Raila Amolo Odinga regardless of kama entie e pinywani to weche dhi adhiya mbele.